Oyaore nyakora moga jwang' en okinyi maber kendo maruotho yaonwa piny nono mar mondo warome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 2 dweno mar 7 higa mar 2021. Kamramra ma intie arwakin machiegni, nyinga Chris Owino, an kod oboke adek: Daily Nation, The Standard kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach enyima oboke mar Daily Nation any the case to sink Uhuru Raila project. BBI, the case to sink Raila Uhuru project. Odiochieng' manyoro okinde mag jogo makwedo bill mar BBI ne ochopo e nyim joyal buche 7 mag doho mar Court of Appeal, kama ne gikwedo mokalo ondamo mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta okawo matemo loko pen chike mapacho kae kokalo e chik mar Popular Initiative. Okinde mag jogo makwedo bill mar BBI odiochieng' manyoro ne en thuolo margi mar chopo e nyim doho mar Court of Appeal kendo chwalo ng'ur margi, kama kane otelne kod okil Kamaloka Nelson Havi, mano ker mar okinde mapacho kae kata Law Society of Kenya President, kaachiel kod Senator Mameru Ngire Kithure Kindiki. Ne giwacho ni jatend piny owacho onge kod thuolo mar tiyo kod chik mar Popular Initiative e timo lokruok ne pend chike mapacho kae, ka giwacho ni Popular Initiative en thuolo monego beni tiyo kod jakenya ma kawaida mok ng'ama nie telo. Ne giwacho ni kane ker dwaro tiyo kod Popular Initiative e timo lokruok ne pend chike mapacho kae, ne dowe tich, ne domiyo jalupne William Ruto tich bang'e kusetieko loko pen chike mapacho kae kokalo Popular Initiative to dok itiji ka ker. It's getting messy and messy. Mano weche mane onyis joyal buche 7 mag Court of Appeal kotelne kod Justice Daniel Musingo odiochieng' manyoro, kama ne okinde kotelne kod Nelson Havi kod Ngire Kithure Kindiki ne owacho ni ker ok onego beni tiyo kod Popular Initiative el timo lokruok ne pen chike mapacho kae, nikech mano en thuolo mane omi japiny ma kawaida, ok ng'at manie telo. Ka giwacho ni ng'at manie telo nyalo tiyo kod parliament, mano od bura maduong' mapacho kae, e timo lokruok ne pen chike mapacho kae, to ok Popular Initiative. Popular Initiative kaluwore kod okindegi ne en mar japiny ma ok mar ng'ano manie telo kaka ker. Mano ne owacho odiochieng' manyoro e kinde mabura mar BBI ne odhi nyime e nyim doho mar Court of Appeal. Bura makama dhi nyime nyaka odiochieng' makawuono, kama igeno ni odiochieng' makawuono ma dhi bedo odiochieng' mogik mar winjo bura mar BBI e nyim doho mar Court of Appeal. Bang'e to joyal buche 7 mag Court of Appeal dhi yudo thuolo mar dhi ndiko judgment margi motelo ne golo ne oganda mapacho kae ayanga chung' margi ewi bura mar BBI. Nito oboke mar adek loso ewi jolweny mapacho kae 11 mane ong'ielo rengo e kinde masira mar ndek kalapapla mane otimore e gwenge ma Lolwe Tv e kaunti ma Kajiado, kama ne jolwenygi ne timo tiegruok kendo ne giwuok e gwenge ma Kajiado ka gichomo gwenge mag Voi. Kata kamano, kuom hawi marach, masira mar ndege ma kalapapla mane oting'ogi ne olwar kendo ne onegogi kanyo gi kanyo. Moko kuom jolweny mag KDF mane otho e masira mar ndege kalapapla go oting'o Joshua Obare, Wandera Namboka, Anthony Kamuti, Irene Githinji, Noah Munialo, Kipkemoi Arusa, Stephen Omale, Steve Angwenyi, Josephat Muriuki, Boniface Mocheche kaachiel kod Thomas Shekieni, magi jolweny ma KDF mane ong'ielo rengo e masira mar ndeke kalapapla mane otimore e gwenge mag Kajiado. Jolweny makwanogi ne ni e piny Somalia, ne giwuok e piny Somalia ka gingima ka siling. Kata kamano, kane gibiro e pacho kae ka gitimo tiegruok, kuom hawi marach ne ging'ielo rengo e masira makamano, kendo wakwayo Nyasaye oket chunygi kamokwe kendo mi anyuola margi hocho makende e kinde magikale matekni. To oboke mar 4
lose wi bura motenore kod bill mar BBI kama odiochieng' manyoro okinde mag jogo makwedo bill mar BBI ne ochopo e nyim joyal buche 7 mag Court of Appeal kama ne giwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otiyo marach kod teko mage kaka ker e temo loko pen chike ma pacho kae kotiyo kod Popular Initiative ka giwacho ni ker en ng'ano man kod teko moko onego bed ni tiyo kod Popular Initiative. Giwacho ni Popular Initiative en chik onego bed ni tiyo kod ja Kenya ma kawaida maonge kod teko matiyo kod od bura kata parliament e loko pen chike. Oboke mar 5 loso mane wi bura motenore kod BBI. Oboke mar 6 jo od bura motenore kod jalup ker William Ruto owacho ni ok gibi dhi e romo mochan kod duond od bura mar Jubilee madhi twak ewi loso riwruok mar siasa kind ogai mar ODM Raila Odinga kod ker Uhuru Kenyatta. Jo od bura motenore kod jalup ker William Ruto owacho ni ok gibi dhi e romo mar Jubilee madhi timore tarik 17 dweni ewi loso chenro mar loso riwruok mar siasa kind ODM kod Jubilee. Oboke mar 7 riwruok mar One Kenya Alliance ne oromo odiochieng' manyoro kendo jotelo mag One Kenya Alliance kotelne kod Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kaachiel kod Kalonzo Musyoka nyaka Gideon Moi ne otimo romo odiochieng' manyoro kama ne gitwak ewi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar 10 ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne otimo romo kod jotelo maok e oganda jo Kisii kotelnegi kod governor ma Kisii James Ongwae kod jatend migawo mar arita kwe mapacho kae Fred Matiang'i e kind mamoko. Odiochieng' manyoro ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod jotelo maok e oganda jo Kisii kotelnegi kod governor James Ongwae ma Kisii kaachiel kod jatend migawo mar arita kwe mapacho kae Dr. Fred Matiang'i. Oboke mar 12 lose wi tuo mar COVID-19 kama piny owacho kaachiel kod migawo mar thieth ni kod luoro nitiere ni midhusi mar COVID-19 nyalo muocho tielo mar 4 kata 4th wave e pacho kae e dweche mabiro. Migawo mar thieth ma pacho kae nitiere kod luoro ni muoch mar midhusi mar COVID-19 e tielo mar 2 kata 4th wave mar COVID-19 nyalo muoch e pacho kae. Pajondiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mar Daily Nation riwruok mar jopuonj mano TSC oramo ni gibiro dhi nyime kod timo twak kod duol mochung'ne ndiko jopuonj e pacho kae TSC e medo jopuonj osara. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thor mar wacho nyime oboke mar The Standard en ni lawyers train guns on Uhuru. Lawyers train guns on Uhuru. Okinde mag jogo makwedo bill mar BBI odiochieng' manyoro ne ochopo e nyim doho mar Court of Appeal kama ne giseyo mokalo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kuom temo loko pen chike mapacho kae kokalo e chik mar Popular Initiative kama ne gilero ni Popular Initiative ok onego bed ni tiyogo kod jalno mane telo ka ker, onego bed ni weyo ne jogo maonge jo piny kata common mwananchi. Oboke mar 4 ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne otimo romo kod jotelo mag oganda jo Kisii kotelnegi kod Fred Matiang'i kaachiel kod James Ongwae e kind jotelo mamoko kaka yo mar neno ni Nyanza oriwore kendo loso kod duol achiel motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar 5 jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otimo limbe e piny France kama ne oromo kod ker mar piny France Emmanuel Macron. Oboke mar 5 bende jotelo mag riwruok mar One Kenya Alliance motelne kod Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi kaachiel kod Kalonzo kod Moses Wetangula ne otimo romo odiochieng' manyoro e chenro mar neno ng'at ma gidhi gwelo ka jachung' mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Jalup jatend piny owacho William Ruto bende ne otimo romo kod jotelo mawuok e kaunti ma Kiambu. Oboke mar 6 nyaka oboke mar 7 lose wi kes mar BBI kama joyal buche mag jogo makwedo BBI ne oseyo Uhuru kuom tiyo kod chik mar Popular Initiative e timo lokruok ne pen chike mapacho kae. Oboke mar 8 Senator ma Baringo Gideon Moi ne ojiwo oganda maok e kaunti ma Kiambu mondo biogo ne jachung' mar Jubilee ombulu e yiero madundo ma Kiamba madhi timore tarik 15 dweni.
pa jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho nyimo oboke mar The Star any roadmap to Jubilee ODM coalition deal. Roadmap to Jubilee and ODM coalition deal. Jodito mag duond od bura mar Jubilee kod piny owacho sani koro timo duto manyalore maneno ni giloso riwruok mar siasa kod ogai mar ODM Raila Odinga kochopo giko dweni mar 7. Duond od bura mar Jubilee kod jodito mag piny owacho mar Jubilee timo duto manyalore maneno ni riwruok mar siasa e kind Jubilee kod ODM odhi otiek wachne kochopo giko dweni, kendo Jubilee dhi romo tarik 17 dweni kama gidhi loso e wi chenro mar loso riwruok mar siasa e kindgi kod ogai mar ODM Raila Odinga. Kama maling' ma waseyudo en ni Jubilee dwaro mondo gitiek chenro duto te mar loso riwruok kod ODM kochopo dwe mar 8 to selos riwruok makamano motelo ne yiero maduong' mabiro. E nyimo oboke mar The Star bende gin picha mag jolweny mapacho kaya 11 mane ong'ielo rengo masira mar ndek kalapapla. Ito oboke mar 4 nyaka oboke mar 5 en jodito mag piny owacho mag Jubilee kod duond od bura mar Jubilee sani koro timo duto manyalore maneno ni gitieko chenro mar loso riwruok mar siasa e kindgi kod ogai mar ODM Raila Odinga kochopo e giko dweni, kama Jubilee dwaro ni kochopo chak dwe manyien mano dwe mar 8 onego bed ni giseloso riwruok mar siasa kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 loso ewi bura manyiewo dhi nyime odiochieng' manyoro e kind okinde masiro BBI kaachiel kod okinde mag jogo makwedo BBI, kama okinde mag jogo makwedo bill mar BBI ne owacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne odhi ataro kod pend chike mapacho kae kuom temo loko pend chike kokalo e Popular Initiative, kama gilero ni Popular Initiative en mar japiny mok ng'ano manie telo. Ito oboke mar 7 nonro mane otim kod kambi mar Tifa Poll ne oyango ni mana 19% mag jo Kenya kende ema dhi goyo ombulu ne bill mar BBI, ombulu mar paro. Nonro mane otim kod kambi mar kao pacho gana miluongo ni Tifa Poll kata opinion poll mar Tifa Poll yango ni mana 19%, 19% kende mag jo Kenya ema dhi siro lwedo bill mar BBI, ombulu mar paro mabiro. Mano buok nikech ka out of 100% only 19% ema dhi vote ne BBI referendum, to mago the drafters mag BBI nyaka doge drawing board. Nyakora mogi mano bende makelo e giko nonro mar oboke e jumani. Ka Ruoth oriti kendo ritowa rom kendo chieng' wuok tich juma manyien. Ibed kod weekend makare. Nyinga Chris Owino.